penjario tana penjario. Kata ko penjo tamba 10 ni. Yes. Okel chi Samaria. Nyim jawar. Ne oyud ka chunye ler. Chi Samaria ni dwaro ka yuoche sana. Yes. Kae to ruoth penje ne. Ajoko sebiro moko ni mamani ogajore ahinya ka chumbu maje wacho no se aminga cha. Yes. Emoloko. Makarasa mobire do yawo ka chalka modo adhi kamoro. Ruoth kone ni koro ngama ler. Okawo ne kidi obol kuome. Yo anyore. Dano kera kamus. Kiko kwano kama. Kiloko ri kama. Onge. En gisimbe koro mako simodhe. Kenie doge osekwanyo gari odhi. To je to kawo na simbe mos to luchire alocha tebe. Inbio je to koro pome mike. Kaka wane ne uruma kama. Koro mai gima ne jo bura gi penjo William ni yie to wayini wajo kuoe. To siem no ngama ler. Koro gine ber ne jopiny. Nekech jopiny koka ng'eyo gima timore kae. Nekech wasewacho pile kaka wanene kae. Ni gima William Ruto ne wacho no ok en gima wendo. Kata wajumbe gi bendo ng'eyo. Mak mana ni giwache ni ng'ama wache e ng'ama ok owinjore wache. Nekech giwache king'iyo Victor. Gima William Ruto wacho no. Kanyo sirikand ni odonje telo. Nitiere cases mane ni e doho. To ni winjo kaka gichako kachiel bang' dweche adek tiwinjo ni case makama ogwetho oko ODPP ogwetho oko achiel kuom gina en case mar Rigathi Gachagua. Yes, lo mar Bute Airport kando. Lo mar Bute Airport. Donge no gine milion 200 duokne. Donge jo Kenya ma William Ruto loso go gima pod jo Kenya sani. Aisha Jumwa kobedo nominated mondo mi odhi obed CS. Nen gi kes koso no onge godo. Nen gi kes mane etenegi tero ng'ate buolo. Ni no chamo chuny ng'ato. Mondo mine gole kes cha donge no gwetho oko. Bang' gwetho kes no oko, jonge wajumbe gogo gi ema no approve. Inyalo paro kes mar mibadhi mane okele contraband sugar. Ntiere gine ne. Endalo Moses Kuria gini mane wacho ne. Moses Kuria gini. Kokel sukari marach pachoka mapio to kamiti mag bunge gi oselosi kendo wasewacho ni kae Victor wacho samoro winjonde ni kidwaro kama dag mibadhi nitiere to gin kamiti mag bunge gi magi moro timore ni tip tiwinjo ka speaker osewacho ni relevant committee osetimo ng'o kor kiomo joka kachiel mane wawacho ni chamo gi ka bunge te nitiere bedo ga matek lakini ka koro komiti manyodhi ema koro chame to bedie mayot bedie mayot. Report mar contraband sugar no bende ni neno kuma no gikie. Ne wan gi edible oil. Iluongo nang'o? Edible oil. Mano kelie mafuta man gi sum marach. Madhano chame sukari man gi sum, mafuta man gi sum bende kae. Koro ndalo moko Moses Kuria owacho kae. Ni gika mane miyo gi 10,000 gichame cho. 10,000 mujumbe ni Moses Kuria ni mano wacho. Na 10,000 ipogo dhocho kama to gisetiekore godo. Dine bed ni mibadhi ni onge od bura kata mana William Ruto moko kum nyinge mano ochwale od bura. Mano obed approved kaka ministers ok do bedo. Kani igolo Rigathi Gachagua ka emomiyo koro jogi nyise ni in misiemo wani iwacho wach maber but ingeni bende kata mana injili ni Victor samoro bende wawacho ni ga pile ni ng'ama yalo injili bende go chalie gi injili walk the talk. Walk the talk. Kaka jaote Paulo. Ken kaka ineno kohero kadongo kata weekend ka weekend. Nitiere injili moko nyalo kadongo. Because of why? Injili man popular. Injili man popular. En injili man wasoko tieji ahinya ne. Kadi podi nitiere kama ong'eyo kanyo koro reya. Mane kaka William nyocha nere to uru bende nere. Nekech ginyisi ni mibadhi miwuoyie ni inie mitimie nade. Ini emitele. Digi jini kanyocha ni gole kanyocha ni wachni wajumbe do chiemo kodo kuchiemo. Ng'at mane mano miyo gi gima ne gichamo. Koro wajumbe gi wacho ni to ere kaka koro indogoa manyo wachiemo mana kodi ni. Manyo wachiemo mana kodi jatend piny gi gine mane miyowa mondo mi chike gi okale od bura to gini ok ochako gi William Ruto kende. Sirikande te nitiere lobbying matimore to nitiere omenda mabende exchange mana kaka je wachni mondo awene ken en ni king'iyo committees gi
momiyo gik mang'eny ok timre pacho ka ni committees gi emitiyo godo mar mibadhi ma sama iwinjo gi luongo ng'ato miwinjo ni gi form donge mach ne oliel gine kae mane owang'o ji gine ka Embakasi ka report mar mach no isewinjo nyaka sani wuon gine Gaska wuon Gaska bi winjo no mak ng'ato nyaka sani lipode gi wuok to kaminego gi gin committee koro William Ruto wacho adier mak mana na diri ma wacho ne ma ok chan nade ok ochal godo koro mana kaka je wacho ne embe ndo uso tong embe ndo uso tong ko jogi ngene ke chembo sebedo mjumbe kuom thuolo mar mana higni 20 kema paka bich embe ne no tugo